Sikunde ma pacho kaendi koro ijiwo mondo odhi nyime kod chenro mar pimo jopuonjre kotenore kod yedhe ma mero ji kaka nosegol chik makamano ero kod jatend migao mar somo Ngire George Magoha. Jipo makamaendi ogol kod jakom mar duol mar sikunde mag ji giwegi migosi Charles Ochome ka olero ni chenro mar pimo jopuonjre en chenro no ero ma chik oyiego kendo ok en ketho ratiro mar jopuonjre kaka jomoko kata jotelo moko osebedo kalieko. Bende ojiwo jonyuol mondo opuonj nyithindegi gigo eko ma chike eko mag piny dwaro. Gino ma bende owacho ni biro konyo jopuonjre go eko dak e sikunde mana kaka gidak e miechegi gi jonyuolgi. An dawach ni chikewa mag piny miluongo ni the Constitution of Kenya owacho maler ni nitiere gik ma nyithindo ok tim kapok gichopo higni 18. Achiel kuomgi en kaka madho ndawa kata madho kong'o koyiengi, gin gik ma prohibited. To waduto wang'eyo ni nyithindwa mani high school gin below that age. Koro school moro amora matimo drug test are doing it within the constitution because they are trying to safeguard gima constitution mar piny wacho. To gima wang'eyo ni wan jonyuol wapogre, ng'ato e ode ogero nyaka ba mokete kong'o ka wendi obiro to gimadho, nyithinde neno. Koro nyithinde ong'eyo ni mano e gima nyaka tim, to chik to tamo nyithindego ni kik tim mano. Ng'ato bende ogero ode to kete altar mana kar lemo, kete muma gi musalapene. Koro en ong'eyo ni nyithinde keto gik mag kanisa. Ng'ato bende ni kako en. Koro wapogre. Koro gima nyalo wacho, janyuol ka janyuol opuonj nyithinde gik ma chike mag piny dwaro. Ma koro kada kitero nyathini e skul to kako icheke to koyude gi gik marichogo to ok iwach ni skul rach, nikech mano e kaka chikewa mag Kenya wacho ni mondo watim. En gimoro bende ni itimoga to ok ne otimega nikech ne chike moko ne timbe maricho matinde waneno ma nyithindo kosechamo gik makechgo to wang'o skunde ne onge. To gima lich miwuoro momiyo nyaka wan skunde kaw hatua machal kamano, ka ute gi kuonde ma gidakie to ok giwang'. Ang'o miyo ng'ato wuok i odgi to we kakare to dhi to wang'o skul? Nyaka wapenjre penjo machal kamano. Ka in janyuol, nyathini owang'o odi, ibiro winjo nade? Emomiyo kaka sirkal winjo ka nyithindo wang'o schools, e kaka janyuol bende winj ka nyathine owang'o ode. Omiyo anta kiwacho ni nyithindogo ochekgi kabisa, ma kata anyalo neno skunde moko koting'o nyaka guogi mang'weyo gikgi. Mano ber mondo nyithindo ma koyud katimo timbego oteri rehabilitation centers. Jonyuol moko nyowacho ni rehabilitation centers go oger within the schools. Mano ok rach, ka skul nigi capacity ma ginyalo separate gigo, gisomo to gin kuonde ming'iyogi, nikech oyud ka timbegi moko richo, ok ane kamano ni rach. To kamano onge, to ng'ato achiel kata ji moko 4 5 ok nyal ket ni iwe aweya mondo oketh ji 2,000 kata 1,500. Omiyo skunde matemo ng'iyo gik moko maricho kaka ma nyithindo madho maketho wiyegigo timo gima ber.